Nyaka Busia kama tich koro dok e wang'e osuptal maduong' ma Busia kod ute thieth mag piny owacho e kaunti no bang' jotich mag ute thieth chopo e winjruok kod sirikal mar kaunti no. Mae timore tok ndalo adek mar ng'anyo ka giywago nok mar gige tich gi yath e ute thieth mag piny owacho. Jagoro maduong' e apisi mar thieth e kaunti no Filemon Nakoche owacho ni jotije sekta mar thieth idwaro ni odog e seche 24 kowacho ni giseyudo duoko makare ne midhiero magikale. Kata kamano giwacho ni ka dwaro gi ok bi chopo kare bang' dweche adek gibiro kawo okang' machielo mar ng'anyo. Jatend migawo mar alwora kod pi e kaunti ma Busia Bitis Naholi osingo ne jodak kod jotuo ni gisekelo thieth maber. Tumeona tuwape muda ili waweze kutekeleza haya matakwa, na ijapokuwa tunajua kuna changamoto, but sekta ya afya ni sekta ambayo inafaa kupewa kipaumbele, na ni kuwatahadharisha tu kwamba ikiwa hawatatekeleza tutarudi, tutawaambia kwamba mumeshindwa kutekeleza matakwa yetu, na pia tena tunaweza chukua mkondo mwingine ambao tena ni kugoma kama tulivyogoma. Kesho vile mmesikia tutakuwa pale Matayos tukipeana madawa ziende kwa hospitali zetu kwa vile zilifika by Friday. We had all commodities kwa zimefika. Would like to see services resumed, normal services as soon as possible, because it must be affecting many of our residents, and we are happy that the union has called off the strike. Those are issues we have agreed they will be implemented. But alongside that, there are a lot of work that we are doing to reform health sector in Busia County, including and not limited to even aligning our policies, career progression,